Nyakora mga juang machiegni okinyi makawuono okinyi majaber tarik 19 dwe mar abich higa mar 2023 arwakni machiegni ber kodwa nyaka giko e chenro ne mano mar mbaka oromo kama koro bedo wada koni gigo mopogore mosebedo kata katimore nyakora mga juang nyaka sani paro nitie ni koro ero kapo nono idhi med chenro wacho ni kidhi chwal dongruok e counties ma opogore mana kaka koni chal mar fwambo odiochieng' ma kawuono governors dhi bedo kata katwako dute fwambo kod jo Kenya ka gichiwo chal mar wach nyaka sani kama gichope wacho kacho kotenore kod singo ma sirkal mamalo bende nomedo mana chiwo negi ni nyaka sani gik moko osechopo kanye. Okinyi makonyo nyakoro mga juang' wada twak kod MCAs wada penjogie kata ni giywago ang'o MCAs kata gima gidwaro en ang'o ma gidwaro hie iwacho ni kata nitiere chenro mopogore budget mondo mi olos budget e assembly bendo sebede ga kinywako MCAs mondo mi onywak MCAs e chenro mag loso budget en gi gino machalo nade pek kata yot mane manitiere mondo mi onywak gi chenro machalo kamano kama chelo bende wada penjo kasani MCAs duto mantiere counties 47 duto koro kwayo mondo mi omede gi osara wacho ni jowete gi mantiere sirkal mamalo mag jod bura bende yudo mana osara kendo gintiere gi kiti magi ang' kono odiochieng' ma kawuono paro mar bedo kata gi ward fund bende en gimoro man gi chung' moro motegno to gimbe giwacho yo machalo nade iwacho ni kinde ma imedo osara osuru bende koni sirkal mar Kenya Kwanza medo mana neno e yo moro makare kaka wanyalo nene okinyi ma kawuono ang'eni an gi welo odiochieng' ma kawuono MCAs mawuok Kaluo mawuok bor Nairobi karka gi kuonde ma opogore nitiere mano mabende wanyabedo kacha kawarango wach mag MCA mano ka wantiere kacha achiel kachiel mondo mi warangi gigo mosebedo kacha to kata kopogore kata gi gigo matimore ga itoke kacha wanyabedo ni maka cuts mag MCA maga jomage county assembly nitiere duol mag MCA mabende no loso kata kinde mokalo ang'eni ang' wayude thuolo mar loso kodgi kendo mondo mi wawinjgie bende achiel kachiel antiere kae kod wendo e studio ma Nairobi studio ma Kisumu kod studio macha ma Kisumu kod mano ma Migori mana kana sikoni karkanyo sani koro oda mana rango achiel kachiel ni welo to koro oyude thuolo bende mondo mosi oganda luo ka ng'achako gode wacho ni ka gibiro dala to jadala bende nyalo kuongo mondo rwake welo mabrono bende wuok e counties mamoko kinyi makawuono antiere ka kod MCA Malindi mano ochieng' jera arwaki ni machiegni oyawre Nairobi ochiewe yo machalo nade Nairobi ochie maber piny okwe kama kawaida jiwuok oko dhi menyo but wacho ni Nyasaye yawni gi yore makawuono ng'ama wuotho oko Nyasaye ogwedhe piny to krach kawuono erokamano ahinya kwacho ni piny okrach tiende nang'o mano bende waduogo mondo mi warangi kama chelo bende nyakoro gi joang' antiere kae kod Nyao Ketom mheshimiwa mano jaod bura ma North Nyakach ward arwaki ni machiegni e studio mar Ramogi TV okinyi makawuono erokamano mang'eny kuom rwakowa e studio dichieng' makawuono akelo mos makende mowuok North Nyakach ward wachio maber mana pod watemo neno kaka wadhirore kod oula mang'eny manyocha oketho gigewa moko barang'e ni Nyasaye nitie dhi ng'adonwa rieko kaka wadhi timo erokamano ahinya kendo machiegni bende Ramogi TV okinyi makawuono wacho ni kawarango chenro mopogore wadhi bende Migori County antiere kanyo kod mheshimiwa George Omamba oyawre kendo machiegni okinyi makawuono ka in kod achiel kachiel ka iwuok e county ma Migori mano jaod bura kata MCA mano ma North Kanyamkago ward oyawre
machiegni mamba koromo e Ramogi TV. Erokamano nyikwara Mgajwang, erokamano ahinya wa mosa ka odiochieng' okinyi majaber mondo mos ogandawa mondo wanyisgi ni wachiew maber North Kanyamkago kendo wachiew maber Migori County. Challenges matindo kon gi koni mag nam auche mopong' mahinyo parts of some sub-counties ma Migori. But we are good to go. We are here. We are good to go. Thank you. Erokamano ahinya mano Georgia Omamba, mano MCA mantie kate county ma Migori. Wada mana chako twak ni bende wada ni mwachaka kodi kanyo e county ma Migori kae tanga duoge studio karkae nyaka sani mano kwa wuoka ikora kanyo ni kai winja koro nyaka sani George Omamba inyalo mana lero nwa sani paro biro ma opogore wada mana chako gi kama pek mar wachni nitiere en ang'o ma timore paro wuok ma okikore kakoro sani wacho kanyo ni pok kata jiwo omenda ma MCAs yudo ka paro wuok mopogore omed osuru koni wacho ni ka kal budget ma higa manyien kata iko omenda manyien koni MCAs be dwaro mondo medgi osara. In ichung' kama chalo nade tinyalo wacho ang'o ewi paro machalo kamagi? Erokamano ahinya nyikware Mgajwang. Wach mar MCAs dwaro nomed msara ni en wach ma ataneno no ber to the way ma obedo brought go up especially kata kaka jo media ema miyo owuok e yo moro ma ng'ato nyalo paro ni koso ben wadwaro gimoro mohewo lwetwa ting'o. I want to confirm to all of us here ni personally asebedo a member of county assembly. I have had a privilege majo thurwa majo North Kanyamkago no oyiera 2013 kendo negichage yiera 2017 kendo nyogi chage yiera 2022 kendo ang'eni pod gibiro liela kwadhi mbele to so maketa situation moro mar pimo sembe gi nyamin when kane okwongo yiero wa 2013 adwa confirm ne oganda wa duto ni pesa mane chulo MCA 2013 is the same money ma kane wadonjo 2017 emane chulo is the same money ma kane wadonjo 2022 pod chulo. Economy mar country idho odiochieng. Gik manie lwet jomo yier especially a lower level marwa mar MCA ni gik manengo gi handle ni malo kabisa. Kaka dwa wuoyo kodi sani anachiew e wodna agogo mbaka nitie needs mopogore kon gi koni nyathi dhi school ng'ato kwame e mochari ng'ato kwame osiptal ng'ato notimore kianade gigi yudo wa nikech wan wachiewe gweng'. Well, okwa wach ni mondo omedwa pesa mondo wa handle go gigi, but economy has seriously gone up. Ma onge kaka inyalo timori gi ng'ato. Let me ask you, kata in ma de ibed MCA kawuono to ng'ato biro dalani gokinyi sani koting'o nyathi moro e lwete, nyathini oriembi to in bende biro iri mondo ikonye, kuna idwa timo nang'o? Donge an chuni ni emiwinjo ni MCAs nwa yiero to gi lal ok wanegi wan kata wamanyo gi mier to wayudgi. The heart is willing, to soul is very weak. Yeah, so wawacho ni ok de umiwa gimoro mowinjore gi positions mwa handle. You get the point. And it's about the law. Ere kaka jo MPs wa ichulo. Ichulo gi at some percentage of the president's salary. Wambe wawacho ni to kare okuchulo wa some percentage of the governor's salary. This is the issue. This is the issue. Yeah. So apparently mano e gima members across wacho
kendo wang'eyo ni ngima to osebedo matek ne ji te. We are also aware ni government medo taxes koro burden ni kuom taxpayers including ourselves. Kamano. What we are saying, can we get some percentage moromo gi positions ma Nyasaye oketo wa mwa hold sani? Thank you. Erokamano ahinya mano George Omamba jaod bura kata MCA mano mar North Kanyamkago ward mayudore county mano ma Migori. Nyaka sani nyakoro moga jwang nitie paro mopogore opogore mantiere kar ka aduogo e studio ma Nairobi kae kaito e studio ka antie kodi kae anga dhi county ma Kisumu ka ngomiyo apache mokwongo ka ngokono bende kaka osechopo e studio kinyi ma kawuono kata kamani kora kanyo ni Seth Kanga jadura ma market milimani ward osechopo e studio ma Kisumu. Ochieng jera tarik abich mano dweni mar abich MCAs nochiwo ultimatum kata negi chiwo notice margi ni wadhi bedo gi ng'anyo kata dhi chungo chenro mopogore opogore e county ponono gik mwadwaro gi pok olose jok magi monego beni lose gigo modwaro kacha nitiere kacha mwacho ni chudo e yo makare kata mano ma wacho duoknu osara maru obede e yo moro makare kaluwore gi tich ma otimo kachiel koda ka duoko allowances kata pesa mabalang' ma imedo wiye kacha e kinde ma untiere kacha e od bura maru kachiel koda kata malo 30 moro ntiere wiye kae wacho ni en osuru ma ijuogo e wi nyamburko kata omenda mar nyiewo nyamburko ma imiyou kata mano mar car grant mago mag MCAs kachiel koda ka loso gino wacho ni World Development Fund odiochieng' ma kaunti tarik 19 e odiochieng'no ma ogik mar 14 mar ultimatum machalo kama arene chiwe nyaka sani gigi ma odwaro gi kama Kenya nitiere okinyi ma kawuono bende gidhi kanyachiel kosa chielo oringo ng'wech ahinya okalo kama Kenya ochope sani. Mokwongo adwa wacho ni kaka wadwa George MCA ma Kanyamkago wacho ni kano chako 2013 nyaka kawuono mshahara pok omedore. Iyo mayot wacho ni mshahara mar 144 kipogo gi ndalo 30 idhi yudo machiegni gi 4,800 odiochieng' kodiochieng'. MCA e jatelo man machiegni gi japiny kacha maromo gi japiny pile pile kaka wacho ni samoro ng'ato nigi tabu mare machando wiye matek kabisa obiro dhi e MCA. Penjri ane ni ka ji adek odhi od MCA odiochieng' kodiochieng' otiyo gi pesa di to seche ma koro konyo ng'acha to ng'acha nigi tabu ahinya odhi kanyo kendo onge. Gima MCA kwayo ni ok en MCA kende makwaye kidhi daktache jotich sirikal ng'ata ywak ni mondo medgi haki margi lakini koro rangane kor MCA e county ma Nairobi achune county maduong' kabisa e Kenya kae ma pesa mwachoko odiochieng' achiel ok en pesa matin kikwano odiochieng' nyaka rom ndalo 30 pesa ma county ma Nairobi choko mshahara miyo onego bed ni miwadi kata didek kaber wachoko in terms of billions. E choko mane ber mogik e dwe mar achiel nochok 15 billion. Ne wakalo nyoro supplementary budget to waketo geno maduong' kuom jochoko ushuru kech ne wayiero ng'ato man gi lony maduong' manyalo miyo konywa choko ushuru maber mwarangogo choko bilion 20 koro mogiko dwe. Pesa gi inyalo yie choko pesa maduong' kamano no county to pesa mimi ma dongruok en milion 17 e higa. Inyalo yie choko pesa maduong' kamano no county to mshahara mimi odiochieng' achiel 4,000 gi wiye. Mae mamiyo ng'ato kech kayo jopiny kech kayo kata donje paro maricho mar chamo mwandu mag jopiny.
ichara ngama oro ngaton gin mi pidhna enti we kech kiduogo ibiro gwino go teo chamo to tieko omiyo MCAs noro mudala ma Nairobi KICC through jotelo mano wayiero moa wuoyo moa wacho ni bedro ne piny ok en wach ma mshahara kende jogi kod dwa kete mopogore ne wawuoyo namba 1 emedewa pesa kaka jo od bura matiyo kaka wabunge tiji mbunge e tiji MCA levels mopogore mana 1 ne wawuoyo e wach mar medo pesa mar dongruok nikech e piny masani komie wod mara $17,000,000 inyalo garango ma jo piny winji ni ngano timo ber ne wadwaro mondo ka ber to e wod ka wod omiwa $50,000,000 ma ka wachako gero gik moko kata ken keto taya to moko bi keto nyaka drainage to moko bi keto nyaka hospital skunde inyalo chako gero ECD matotindogi to ka koro mi 70 million to ni luongo ni mheshimiwa wakati nyingi mheshimiwa nono kanon KCC kaka wabunge nwango pesa mar gari maka gidhi bura to gidhi wang sanka chigin gi gachegi e kaka MCA ni haki gira tere manongo pesa mar gari wani keto wani imiwa pesa mar gari $2 million tigole 30% mar 2.2 million enelu miya ucheli gi wile mtengo rowegi $1.4 ido nyiew gari idhi nyiew pikipiki kose nyiew tuk midhige od bura magi kuma MCAs wacho ang'o miyo jogo tiyo kod mopogore ka wabunge imiyo pesa tok ng'adgi tax go ang'o miyo wanting ado taxes magi mo MCAs wacho ok giwach mana mshahara kende gini yie duong to mak mana joma ng'eny oketo pach gi mshahara to bende mshahara na bende wayie go nikech pesa mwachoko iri chinga chiel oromo konyowa e pesa mar dongruok oromo konyowa e pesa mar mshahara nikech king'iyo governor chamo 924 idwe achiel iyudo ka chief officer ma an mabira puodho kenda wacho ni dhi chak tich mshahara mare dhi 300,400 into mshahara mare 100,000 ere kako dhi luori to imni puodhe clerk man madhi od bura ka jakom mar deputy chairman mar culture kangise no tim kama mshahara mare hingo nyaka mare MCA koro amilo ni mheshimiwa kari longo clerk ni mheshimiwa magi kimwa wacho mondo keto iratil mar jotela dier ero kama na yenya kwacho ni ratil ni rembe ni ratil machalo nade akele twaka Tom Nyaoke mano MCA ma North Nyakachwod ndie chenro mopogore mantiere karka omenda ichoko gi county in kaka jatelo intiere karkacha iwacho no omenda ma ichoko karka osara mayudo en osara ma biro kalore kod osuru ma jopiny bende ema ochoko kata ujuogi gigo mopogore mantiere karkacha kiwacho ni osuru osara onego bed ni medo mano maga jod bura mondo mi gin bende gibede rang'eny mar jod bura mamalo kama gintiere e gweng' kata alwora mari kama intiere karkacha idware atamalo maromo nade kiwacho ni sani ward kata gino ma ukwayo mondo bed kata gi $50,000,000 e ward ka ward nyaka sani omenda maromo nade mapono no ward ka ward yudo mako dwani mondo chop nyaka $50,000,000 ero kamana ahinya aparo ni adwa mana kawe kuom weshimo mosewuoyo taparo ni kamane koth ochako goyo MCAs en kano chak loso katiba constitution ma 2010 king'iyo history no maber iyudo ka jok mane obet mane loso sheria ni ne gin MPs bende ne plan di bedo governor moko ne plan di bedo senators moko ne plan mana bedo MPs omiyo kane giloso gidi kane lose sheria kane lose at the very beginning ni udo ka jo mane di bedo senators notemo keto
very relevant points manigi dwani odhi obed considered ka gisebedo senators. Governors bende noloso margi kamano. Unfortunately, ne ng'ama councillors manonego bedni bende imanyo duondgi ndalo no ne okore iwe gini. Koro idhi yudo ka governors nodhi oloso margi maber, osara olos maber, dwaro margi nodhi oket kare maber, jo senators be notimo kamano, and then wach mar MCAs ne onge ng'ama ne wuoye kata chiel. Omiyo gima wawacho sani kaka MCAs ok wawach for mana marwa kendwa, to dwa ni gini mondo losi for posterity, makata MCAs madhi biro bang'wa yudo tich maber. In fact, gik ma wawacho sani onego bed ni jopiny bende ng'iyo matut mondo miwa support gini kaka odware ni, nikech mbele kacha you never know jok mowe chien bende dhi bedo MCAs. Tadwaro ni kata ka dok dala to MCA na mara matiyo nigi pesa mar development, mata kata ka nyise ni gima kama wadwani mondo timre, to ang'e ni en gi allocation makare monyalo timo development. Development allocation masani depends on the executive. Ginyalo amua kata kata 3 million a ward mari for development for 1 year. To giminyalo timo onge. Nikech they are the people it is controlled by the executive. Medo osara en gima kare sani kini montien. Medo osara en gima important. Kendo gima nyalo wacho ni I'm sure ni kata jopiny mawinjo wa sani. Ana chako yudo simo sa 11 kugwen. To onge mar mos ni mosa jatelo idhi nade. Jatelo an gi problem. Problem chakro sa 11 nyaka wang' sa 6 otieno. Ma in fact king'iyo kata ikaw simb MCA, ting'iyo the logs, the call logs, ting'iyo kata M-Pesa transactions, idhi yudo ka watiyo almost get triple the salary mimiyowa. Mamano jopiny arawea ma ok ginyal tamore. That is what we are doing. Omiyo salary mar MCAs onego bed considered, not only for us but even for future priority masani. It is not kata wawacho ni ok en priority masani, but the priority mar jopiny is going on. Kata sech mawuoyo ni I'm sure ni katieko ni porgi bugosi jatelo ariti hospital adwa ni tim gima kama mano gima nyaka dhi mbele. Ero kawana warenga na county ma Kisumu, to jo Kisumu chiwo yo machalo nade. Antiere kae kod mano MCA ma Market Milimani Ward entiere chuny boma ma Kisumu kacha. Iwacho ni en makore entiere CBD kachiel Milimani donje chiro ma Kisumu karkanyo ene motelo karkacha. Seth Kanga oyawre okinyi makauno Kisumu chiwo yo machalo nade. Nyaka sani MCAs kwayo kata mondo mi onywandgi chenro mag loso budget, chenro mag medo gi osuru nego bed ni rango osuru mag medo gi osara onego bed ni rango karkacha kachiel koda ka miyo gi sitting allowance monego bed ni iduoko. Nyaka sani chal mar wach en mane amosino yawre kendo machiegni chenro mar mbakaro. Erokamano oyawre Cleophas kendo mosona colleagues ga mantie studio kanyo, Chieng'jera, Nyauke, Gomamba. Kendo Kisumu chiyo maber kabisa. Awacho ni anto apogora gi owetegago e paro. Nikech king'iyo an asebedo MCA koro ma tamna mar 2. And sama nawuok e tich manatiyo kadhi chung' MCA, nang'iyo msara madhi chamo kanyo. To bende ok ang'iyo msara ahinya, na jopiny dwaro ni mondo adhi atinegi. Koro asebedo higni keta 5 kendo nyoja chako piny oyiera higni 5. Gima timore sani e Kenya ka Cleophas en wach mar the high cost of living. Kamano. Ma japiny mawuotho ni modaki kata utamo ngore kaka kama Chieng'jera o represent odak matek ahinya. Keto osuru ni malo. Medo msara ne MCAs nyiso ni imedo ne japiny osuru, nikech kama sirikal dhi gole pesa na machulo MCAs onge, japiny ema dhi ng'ado osuru. Tineno ka sani wan kaka jo ODM kata kaka Jazibio la Umoja nyocha wago koko watimo maandamano ne high cost of living. Ma one of the reasons from your loss the bipartisan committee and mondo gingi the weche mag high cost of living, kaka living cost of living nyalo dok piny mondo japiny oyud nafu. To kakoro wan MCAs bikendo chako wacho ni yani mondo medwa pesa. To sama nyochi dhi assembly
nyocha ing'eni msara midhi chamo en magima. To gima duong' monego watim ne jopiny ni en jopiny mondo oyud thieth maber e osiptande, jopiny oyud yore, jopiny oyud pi maler. Emomiyo kama riwore kodgi en pesa mar development cha ma iluongo ni World Development Fund. En monego bed increased nikech japiny chandore mondo japiny oyud development. E sama wuoyo kodi ni japiny kata kaka thiedhre onge, to MCAs mineno wuoyo kanyo kata dek chieng' jera. Chieng' jera no ok ang'e nyalo wacho weche ainago nikech sani en kothuo to en gi gino ni comprehensive health care mithiedhe athiedha nodhi kaka Nairobi hospital kacha tithiedhe to wuok odhi kuto. Japiny ma wuotho gi tiende ni to en kata kodhi osiptal to kaka thiedhe onge. Mote gimonego waduong' monego watim en onego increase funding e osiptende wage mane alworagi. Magi gik monego wami priority sani e kama uchumi mar Kenya koro nitie. To ok en medo salary. Medo salary, kidwaro salary mang'eny to you either resign mondo idog e tich manitiyo chon ka tijno ne ber. To ok ni biro e MCA kisebedo e yieri MCA korki wacho ni tijni ok ber omedo msara. To gir tij mar jopiny en ni savo jopiny, and you are a servant of the people. Omiyo gima duong' onego waket mbele en ni wang'i kaka counties wagi inyalo mede pesa ata malo mimiyo wacha obedo matin mondo bed increase mana kaka jakom Raila Amolo Odinga ne wacho mondo kete 35% ya mondo wa increase pesa e weche mag thieth, e weche mag ndara, e weche mag pi maler, pesa mar ohala. Wami jopiny pesa otimgo ohala, pesa mag pur. Alworawa kaka mar Lake Victoria ka wan gi nam sani itimo cage farming mar fish e nam. Wanyalo increase do to wabedo gi ni food security. Koro jowagi ok bed gi weche mang'eny. To wach ma msara ma jopiny MCAs wacho ne omid gi msara nikech MCAs nikech MPs ichulo msara mang'eny. Ok wanyal timo makosa ariyo nikech MPs ichulo maber kata president ichulo kata cabinet secretary kata CSS manyocha nikech Ruto timo makosa wan bende koro wadwa donjo e gigo. Omiyo an kaka ng'ama ochung'ne joma keto Milimani Ward kendo whip mar Kisumu County kendo wan kaka ODM wa believe in social democracy ni jopiny onego keti mondo yud nafu kimaisha. Omiyo wach mar salary mimedo MCA sani taonge bembo miyo ncho kadhi e bura mane gidhieno nikech ok wanyal bedo ni wan no yiero no savo jopiny to kwachopo ni to jopiny chandore. Nyocha Cleophas nyocha na wuotho Manyata chieng' moro tayudo ka mama nyithindo adek wuotho e estate to giting'o nyanya achiel. Tapenjogi ni to wakanye ni minwa orowa nyanya. To nyanya ni en siling 20 nyanya achiel. Ere gima onego watim? Onego wang'i kaka wanyalo gudo gi food security mondo be chiemo dog piny kapok wawuoye wach mar msara marwa. To gima nitiere kar kae uchumi osestabilize. Seth Kanga nitiere kumoro kamada ni mondo mi lero kata kapok wawuok e kaunti ma Kisumu. Pek mar ngima to nitiere, oganda yiere kod mano. Osara iwacho ni ngimani kata kubed ni obedo matek ne jopiny to MCAs bende gin jopiny mantiere kar ka mapo nono gin bende nyalo bedo ni giywak kendo giwacho ni pek mar ngimani donjo nyaka e ofukewa mana kama gintiere kar kanyo mapo nono gidwaro medo osara makama. Paro ni duto kata kano gichopo e bura makama bende isire okang' machielo kata ni nyalo rangi kinde mabiro mana kaka wasewinjo ka wuok kuom Tom Nyaoke ni kata ka en gimo nego beni biro e kinde manyime to en gimo nego miye paro moro matut podi. Ing'e gimomiyo ok anyal wacho ni mondo omed wang' msara. En ni nyaka ing'i ni the baseline en ni sami medi msara usuru nyaka medi. To usuru ni raia ema dhi hinyore. Ka mondo bech mogo sani wa fight ni mondo dog piny. Nyocha no ka migosi Ruto wacho ni mogo dog siling 170. To bech mogo en siling 250 kadhi mbele. Ka sani chak wakawo pesa wamedo MCAs bende jopiny dhi yudo nafu e weche mag usuru.
nitie gik moko ma nyaka samoro wang'e wanyalo bedo ni MCAs ok chul maber adier to what about the people mano electwa gimomiyo jopiny biro irwa ka gidwaro pesa mar thieth kata pesa ma gichamo en ni pok waloso mikakati maber osiptal pok obedo maber school fees pod is a problem omiyo pesa mang'eny onego wakete development of osara mar MCAs erokamano ahinya osara no biro mbe achien ka koro uchumi stabilize uchumi obedo motegno kamano nitiere kar kae ang'e nitie paro ma opogore ma bende awinjo kanyo kawuok e kaunti ma Migori. Jojo Mamba arwaki ni machiegni inyalo mana miyo wane koro ka korinti nene yo machalo nade pod wan ka gi Toma Nyaoke wantiere kod penjo bende mang'e maber ni ochieng' jera ntiere bath Tom Nyaoke ka bende ang'o duoki Jojo Mamba nitie gigo ma Seth Kango wacho kowuok e kaunti ma Kisumu inyalo medo nade osara osuru pek mar ngima gi World Fund. Cleophas, mano be Seth, mano be Mheshimiwa Seth koso oro representative ne. Mheshimiwa Seth Kanga mantiere karka mano wepe kaunti ma Kisumu. Nikech Seth mang'eyo to ok napar ni onego okaw argument machalo kama. Look here. Adwa ni aket Seth owinje a few things ma relates to economy and how economy can be improved. Tigini Seth ng'iye very phenotypically. En moneno mbele ne kae moneno. Nikech Seth neno gini ka gima me MCA mesara enyo vota na marapugi. Look here. We are working to a number of issues on the table here. Makata Seth baneno wuoyo no. The heart is willing. His heart is willing, so lema weak. Ebe kata di kone ni Seth kawuno timi million. Tobiro rengo very fast koko ni thank you Lord. Okapar ni nikech ka Seth ywago piny kama. To daka se winje kuba Seth odhi owache ni anya bira ka tayudo kaka remisara ni 100,000 koro 50% of pesa tadwa no dog ne jopiny kaka ro ywago jopiny kama. Adwa no bed gi a very sincere conversation. And this conversation and kama. We do not necessarily need to increase taxes to pay or to increase the salaries mag MCAs. I want us to give it an economic way of analysis. Why do you pay an MP 7 times pesa mechulo MCA? For example, why do you pay a chairman of a commission 8 times pesa mechulo an MCA? So said economically wang'ie kama. Ng'iyane jok mechulo malainya. Then you balance with the other members managing legislative roles by saying nikachulo MP 7 times, I can even reduce the amount machulo this MP even to 5 times, so that we not necessarily bring the MCAs to an equilibrium point, but to a point that is closer to equilibrium. Why do we have a CAS paid 10 times than an MCA? The number of the CAS is almost 100. So, Mheshimiwa, we look at it at that point. Reduce even the number of CAS, then reduce the amount you pay to them, then you pull down the MCAs to some point. That does not mean no tax nyanya manyata. Apana. We don't need to do that. We can critically look at the taxation point. In fact, I am one of the MCAs that is against taxation. Let me ask you, Cleophas, and I want you to tell me this.
A colleague is saying, ne wan kata kichulo wa siling mia alufa pargario, chulo alufa pargario, pesa med mar development. So let me ask you, how are you going to oversight a governor machamo chigni million to is under control of another 5 billion. Then ngato kuni ni chula an MCA 12,000 peso die development. My man a department is called, a CEC member is called, a chief officer is called to explain where the money has gone to. Come on. To nikech an MCA moro yuto ne pay. Biro kono ingene gine watemo kama unajua kono ginegi aya sawa okay all right. This will affect the oversight role of the members of the assemblies. Aya, kiwacho kanyo ne odhi biro gi pa billion a beach. I'm just finishing. Okenyal kau billion a beach tiketo na MCA temi alufa par ni ochamo tok todwa oversight billion a beach. Ma no ket MCAs moko or other members gelwedo moroma and gidege nendo conchiel gi executive, thus interfering with the oversight role of the members of the county assembly. So overall, we don't need to increase tax to have money paid to MCAs. That's a very narrow way of looking at it. Thank you. Pero kamano ahinya mano MCA ma North Kanyamkago mano kata county ma Migori paro tota ahinya japeny nitiere kanye samo paro penjo machalo kamagi ng'e maber ni un kata kaka jotelo mochune jopiny sa osoromo sa 4 mar okinyi wadana ka uyweyo to ka waduogo ochieng jera kachel koda ka Tom Nyaoke kaunti karkae angurange kachel koda ka kamachielo Seth Kanga waduogo iri bene studio ma Kisumu ndikonwa nyaka sane japeny nitiere kanye e chenro mag medo osara ne MCAs wacho ne ka grant dwaro 30% mondo mi oduoki mano e grant michiwo karakacha bende MCAs te kawega koso moko ema kawega waduogo mondo ng'e mathoth kotenore kod tij MCA ka wantiere karkato nyaka sani dwaro margi ywak margi gin mage Samuel Marokinyi waka uyuyo masani ka waduogo twak dhi nyime kete mane Ramogi TV chenro mar Mbakoromo. Sasa ya mawagamo muya wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko wareso ngima ng'ato. Dr. Satiriosus onego beni lorore, foramen oval onego beni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut. Gero ganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni gima koyud chon tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani. Kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich sa 12 odhiambo mana Ramogi TV. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo sa 3 gokinyi. But success in excess. Udi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani. Tedo. Katiratira. Tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. Wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo, to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso sa 3 mar okinyi, to ibonwa e Jumapil sa 8 mana Ramogi TV. Attention! If you thought Kenyan cops got swag, the offense you committed is looking too beautiful. You've not seen anything yet. Officer Ghana, Officer Niger,
Bring the African discipline to the streets of the US of A. What is this you're wearing? What you have committed is called indecent exposure. What gives you the right to arrest those girls? It's the African culture versus American police rules. This is my house, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. What is the problem, Officer Ghana? Shut up. What is guru guru? Guru guru. Watch the hilarious LAPD African Cops now on viewsasa.com or dial *487 *3#. Epewe mag tuke mayero, Hero Maradula. kendo ipako gilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black, e pau tuke. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre sa 8 odiochieng', nyaka sa 10, mana e Ramogi TV. Veke Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K. Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K. Dubai and Zanzibar from 560 USD. Mauritius or Seychelles from 1,000 USD. South Africa and Thailand from 1,080 USD. Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD. And Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Yakwara jong wasedu wantiere karka MCAs ywagango japiny ni kanye gigi duto wantiere kango bene wantiere koda jopiny mantiere kor gweng bene da miyo wapachgi e county ma Wabei no kwayudo MC mondo bed godo kata e studio kata kamano pach jopiny e county ma Wabei wadane mondo wayud gane achiel kachiel mano kango wayudo kata Alia Beach mano e kinde mabiro agane kango wabedo gi thuolo mar yude sani kango wayude yo makare ango duo kata mondo matute kode Ochieng Jera, iwinjo kaka MCAs wetegi bende oseloso ywak manitiere kinde mage miketo gi gira tin mi wachne japiny ni ka an MC an ka ambe kumoro ajatelo ajapiny pek mar ngima bende donjona japiny iketo kanye kinde makoro MCAs dwaro usuru mana penjo mapenjo mokwongo sa kata kinde en sani mar mede ka nengo mar ngima pod ni malo kozde gik mathoth ma pod MCA nyalo medo rango moloyo chungo chenro mar timore e county nikech osara. Kamano wadwa adwa koro mondo ang'is jogi mondo understand gima kama makosa nitie. An japuonjre mar Raila Amolo Odinga to no puonja gik mang'eny momiyo tinde anyalo songore na ng'eyo. Kama Kenya luargo piny gi kama Nairobi luargo piny gi kamoro amora en wach mar mibadhi. King'iyo e counties gi te amiyi ranyisi samoro kaka Nairobi nyalo choko milion 20 tiyudo ni ka tero milion 20 te magi choko to gitira 10 lal kamano kato departments mag sirkal nitie moko matimo education, nitie matimo health, nitie matimo disasters, nitie ministries molos within the government a level marwa mawuoyi mar county we mar national government. Gima hinyo waduong' ni department yote kose mi pesa gin be nyaka tim mibadhi gi kwal pesa. Koro king'iyo pesa mikwalo e county ama e sirkal maduong' pesa go kopono lor yo mar kwalogi to romo duoko uchumi mar Kenya piny oromo chulo MCA mshahara makata kodhi tiro chunye ng'echi mai manyaka watim mondo me utime ka ngidhi nyime in kaka MCA ni gitinge od bura kacha kata mag timo nonro e komiti mopogore mantiere e county assembly karkacha utimo gima chalo nade mondo mi kata omenda ulor rode mag mibadhi mantiere kanyo makoro sani wacho ne ka ochul kata ka odin nyalo chulo MCA osachu machalo kamano mane mabire
wacho kama Kongo ni nyoro ne wa yero ngamuchune rangwach ma taxes in Nairobi County. Jal molony kabisa musitiyo e pinje duto, pinje mang'eny e Africa gi pinje mangima. Tije maduong' en ng'iyo kaka taxes michokogi donjo kaka gitiyo. Awacho ni yake nachaka nuoyo ni koyo kaka MCAs Nairobi sani budget maro monywa discuss en okalo billion 40 mwa discuss ma governor di manage we mwa wacho ni maybe dala kuchanga to discuss 5 6 7 billion Nairobi kae we around 40 billion 40 billion ni komi MCA a ward ka ward million per beach samode gar barabara onde ko nyithiwa tich samigero hospital onde ko nyithiwa tich samilo so drainages indi ko nyithiwa tich ke tich ma onge taxes medre katicho yudre ngato nyalo yudo mochame oto gi family mare ema miyo ni jo ko ko mondo miwa pesa ma 50 million ni mondo miyo create tije e wards mawa penjiri ni kakosa ma MCA 10 pesa margi ma development e ward ka ward to ngato tiyo ngato loso pi ngato tiyo loso school ngato gero hospital ino ka nyithiwa no tije matiyo to mano miyo uchumi bedo stable nikech ngato tiyo no mathin mano wach mokwongo mar ariyo ma wuoch ma corruption ma mibadhi ko chung weche mag mibadhi ka governor bedo piny gi leadership mar assembly koka executive to legislation koni mo bedo piny mo loro rode mag ku mag pesa kichangisi ni kwaro pesa chakre e choke e pap kacha e choke to madhi e county the news kose the news mime ministries gi be departments gi moko be chaklal kamano mae ki bonego bene timo mokwongo mondo pesa mo choke kiklal moko to engi malit ni ikawo japuonj nupuonyi nyathi school to kemiye mshahara nyathino kama dhi onge ki japuonj wieni kama chielo ikawo police imiyo tich mar rito jopiny moko nyaka pesa bank to msache tin ema miyo chunye gombo kwalo pesa motiri bank go chalo mana gi MCA kimiye million per beach no timo go development kamotiye timiye mshahara mar 12,000 ama 1,100 ibro miyo MCA wili tije to chako paro moko manono waket chike mutegno e wach mar osuru michokoni tok medo shuru waket chike matek e wach mar corruption mako yudi ni kwalo pesa tikawo chik matek kodi mane yo mabro konyo wa sirkande ni kiwacho ni mane yo manya bedo kar kanyo bedo kanyo ni konyo ganda ngina ngi mako paro kanyo kanti moro bende mangi dwar mar medo angi mede ka wasiduogo to sani bende wa the county mao mabei mondo mi ka waduogo winy pachi ka chel koda ka pach jobura duto man go kawuono e twako kiny makawono mutingo set kanga account ma Kisumu wan kata kod Jojo Mamba account ma Migori Nairobi kan ka kodo chieng jera ka chel koda ka Tom Nyaoke koro sani adhira le beach county ma Homa Bay ale beach wada tudre kote record twak man go do kinyi ma kawuono MCAs yuagango penyo ane pat jo piny e county ma Homa Bay kae yudo jotelo kanyo jopiny mantiere kar kanyo medruok mag osara gik mathoth mabende MCAs koro sani bende yuago gin giwachango jopiny ma Homa Bay. Erokamano Nyaklefa sayudi makare wabira chiel kachiel e boma ma Homa Bay kandi kama wada bage twak kod jopiny kalore kod twak modhigo nyime Ramogi TV kinyi makawuono kwang'eyo ywak ma MCAs e counties 47 osebedo kadhigo nyime pacho kaendi kagidwaro meto mar osachgi kachiel kod gigo kama moko magiwacho ni nyalo konyogi e timo tijegi kako winjore ute buche mag county masani koro nitie pacho kaendi an kaendi kod jopiny keching'eyo ni Homa Bay county kaendi wan kod wards 40 ma nigi MCAs magi kawe MCAs 40 mabendo MCAs mamoko mogwel ma yalo od bura mar county assembly kaendi kendo neno ka romo mokwongo mane MCAs obedo godo Nairobi riwruok mar MCAs obedo go Nairobi ne waneno ka moko kuom kata MCAs ma Homa Bay kaendi bende ne oriwore kod jowetegi counties mamoko
ka ng'ur margi magidwani mondo sachgi omedi kaachiel kod ng'iyo lwasi makare magitiyo godo kaluwore kod tije magitimo ute buche mopogore mantiere pacho kaendi. Achiel kachiel wabago twak kod jopiny bocha gi nyingi ting'iswa ni ywak ma MCAs nigo magidwani mondo medgi osara kaachiel kod migepe mamoko magitimo. Bende neno ka in achiel kuom jopiny mabe kaendi bende neno ka maendi en gima nikare mondo MCAs omed osara kaachiel kod balang' mamoko mondo gidhi nyime kod tayo tijegi makare e od bucha. Mokwongo gi nyinga iluonga ni Polycarp Otieno, ajadak e boma mar Homa Bay Town constituency. Mokwongo kadwa chako gi mokwongo devolution, mokwongo government, wan gi government moko support devolution. And one thing, miyo chenro mag counties koro bagne matin. And another thing madwa wacho en ni ata dwa oppose MCAs wa mokwongo ong'eyo pesa mane gi campaign, ndalo mane gi campaign ging'e pesa mane salary mane gidhi yudo. Outcome ni kakoro isebiro osendiki to koro ilokori. Adwa nyisi ni pach jopiny kata dwaro ma jopiny nyaka come first because you are there to serve the people may represent. And actually king'iyo be mos gima MCAs watimo malich bende I don't see. And gima be nyaka ung'e jodalawa ni mae be kama wang'iyo godo, we are overrepresented. As you can see, kata number ma wan godo, we are overrepresented. Mabe budget kata economy modeo kabisa ni nyalo dok piny mana kata post moko mineno keti should be scrapped off. And I think ni kata MPs magwa are doing nothing actually because they gichamo close to 1 million shillings and gima gitimo ne jopiny malich okane. Kapok awe adhi ng'ama chielo, ineno ka MCAs ane kodwani mondo mergi musara. Giwacho ni nitie gine magine ground kama jopiny nitie. Bende ka dwaro margi mondo mi mergi osara ni en gima owinjore kaluwore kod tije magitimo, to bende kakini kaka japiny bende ing'e tije ma MCAs onego bende timo e ward ma koro gidwani mondo mergi osara ni. Tije MCA and representation, legislation and oversight. And actually kadwa wacho ni gima MCAs gitimo nwa jopiny nikech wan gi shida mang'eny, gima gitimo nwa jopiny malich onge, and I don't see the need mondo MCAs omed msara. Kane gi campaign ne ging'e msara mana gidhi chamo, onego be ni giyie gi msara ma gichamo no. Katek ni to resign. Erokamano ahinya. Be an ka kod moko kuom jopiny pod wakawo pach jopiny pachien ang'o kaluwore kod twak ma wan go okinyi ma kawuono ka chako kod nyingi. Gi nyinga iluonga ni Michael Kojotieno, an jadak e Homa Bay kaendi kendo jakedo ne ratiro mar oganda. Wach mar chamo mshahara makoro sani ji wuoye mar MCAs omakwa gi buok ahinya nikech tije MCA en oversight, representation, appropriation to gi legislation. Owuoyonwa e od bura, ong'iyonwa pesa wa mabiro koa malo e national government ni to entity kode nade ka aeto oyalo be e od bura. Koro ng'enyne iyudo ka MCAs wa mwayiero ma wakawo ni tiyonwa piny kaendi ok timnwa tije mag oversight, gin gitimonwa mana tij representation to gi legislation. Appropriation ok gitim nikech nitie jogo manindo gi executive in bed, gi sleep in bed gi executive. Omiyo an gima nyalo wacho manyalo sisitiza, ok ibi winjo ka MCAs ywak ne dongruok mopogore gi ywak ne pesa gi magi an. Ang'o momiyo gi ywak ne pesa gi magi chamo mshahara mopogore gi pesa, mopogore gi dongruok? Gimonego bed ni mjumbe onego bed ni ywago ma represent ji en ni dongruok, nikech sama ji omit dongruok eka wabridge gimiluongo ni the gaps kidienje kamonego bed ni dino mang'iyo ni to oula modin gi binyal din gi mondo mi jopiny oyud pesa manyalo konyo wajumbego mondo mi omed msachgi. Nikech ok nyal bedo ni en oywak ni odwa nomede pesa notimang'o? Nikech ng'ama ywak ni medo pesa nyaka bed ni nitie gimoro misebedo kitimo adier ma kata kong'i tiwacho ni gimichulo ng'ani ni opogore. Mokwongo daher mar nyisi niya, en mjumbe en owuon ni ng'ama okawo mondiko ni representative ward office odiyo gi mshahara. Ibro yudo ka ng'ani kata mana NHIF gi NSSF mare ok ter, to ng'ani to tiyo kod office, mshach ng'ani be tin en peanut, endo dwaro ni msache mondo mi omedi. Adier usuru sani omedore. Ang'o momiyo e wach mar dongruok to ok wane ka giketo maino ni awan wadagi ok wabi attend sessions mag bunge ka dongruok ok otim, to giyie sani giwacho ni sessions ok gibi dhiye ni nekech ok omed gi osara. An adwa nyisogi niya, e tij representation king'iyo kata mana e pinje maloka, ng'ama chamo mshahara matin en ng'ama tiyo tij representation gi legislation e bunge. Ng'ama chamo pesa mang'eny onego bed japuonj, onego bed daktari mathiedho ji.
nikech these people are involved in gimiluongo ni research. Adiera in itimo representation ok inyal loso panadol to ng'ato kawo time negi muda ka loso panadol jodala ere ng'ama onego bed ni miyo pesa mang'eny nikech ng'ani be save life into tijien mana tiji yalo. Ana wacho ni MCA mofil ni ok dwar bedo member of county assembly oko pak virago ne odhi dala. Kidhi e bunge en representation, kidhi e bunge en ng'iyo dongruok, ok en ni omedi pesa. Pod wadhi nyime kod kawo pach jodak e Homa Bay kae kaluwore kod twak mwan go. Ibo chako gi nyingi tigiswa ni pachi en ang'o kaluwore kod ng'uro masani kod MCS nego ka gidwa ni mondo medgi osara kaluwore kod tich ma gitimo e ute mag county assembly ma pacho kaendi. An nyinga iluongo ni Tom Odhiambo, ajadak Homa Bay County ka e town ka, yadak kamoro ni Salama ka. To wacho MCS ma githago wa ka malo kani. Joga kane gidwaro mana boka nikech nyaka no waket gi pogri kata 8 months. Ang'o ma gidwaro ne gidhiro chamo salary koso ne gidwaro rito wa barabara ma giseloso kane. Aneno ka wanga loso barabara to keto mana signboard ne gi MCA. To kaneno kuma MCA omi budget moro mar loso barabara. Ing'eni jogo walo kodwa nikech MCA kike wacho nene. Kata ja media tiyo matek moingo MCA. Ere kaka idwa ng'isa ni MCA mobeda beda piny kaja cha ni en kosegone kod beda piny makata barabara ok odhi loso dwaro salary en mane. Kar medo MCA salary tafadhali wameru jo media kata miu dakteche kata mwalimu. To ok jok moko mawinjo ni kia MCA. Ne gidhi kawo pesa wa gichamo koso ne gidhi rito wa. Kapo kawi adhi ng'ama chielo bing'e tije ma MCS onego bed ni time award makoro gidwa ni mondo sirkal gi beno ng'egi ka medo gi pesa ma gichamo. MCA en kaja no will be represent ka central ward. Ong'iyo jok mana kanyo. Gik ma jogo lak otero mali assembly kanyo to ji wuoye. To ka mago poge timo barabara kendo timo chuodho. Koro MCA onindo tinde wagone kuoro dak kata ken ma central ward kani en odhi dak Kisumu. Kaso wacho ni ke mede salary barabara ok otero kata assembly barabara rach. Erokamano ahinya chakane gi nyigi kotieko twak nyiswa ni to pachi en ang'o kalo kod topic mon go e Ramogi TV kawuono be en gima kare mondo mi MCS omedo osara ma gisebedo ka gibandho kaachiel kod balang' mamoko. Mokwongo an Felix Ochieng Vitus kagan awacho niya kaluwore gi weche mawinjo mek MCS madhi seche gi wach msara wan gi buok kabisa kodgi nikech giwacho ni omed gi msara to jopiny nyinyre kidhi dala kuchonde idhi yudo ka nitie dayo moro maonge kata gima mocham to MCA to dhi kacha ni mondo mi omede msara odhi timo nade ma imede mano oketne ne mondo mi okaw kaluwore gi weche ma Homa Bay ka mwawinjo kaka nochakore diere machon wach msara ilaro telo moke assembly eka gigi dhi mbele omiyo gik ma kamago ok wadwa ma kopo nochakore kamago endo wabro kawo thuolo marwa kendo kata kogik to wanyalo law kata assembly kanyo endo kabisa nikech ok wadwa ni gikelonwa yuma moko machal kamago endo gidhi kanyo mondo mi gitine jopiny kamano mano weche man go Kileo kapok aduogo e studio mondo awe dhi nyime kod twak an kod achiel kuom jopiny kaendi ma wuoyogo mogik kaluwore kod twak madhigo nyime chakane gi nyingi tang'ise ni kaka in jadak ma Homa Bay kaendi be en gima kare mondo MCS med pesa ma sani koro gidwaro kaluwore kod tije ma gitimo e ute mag assembly mantiere e counties 47 pacho ka. An iluonga ni Brian Odhiambo Gutu kata jangoma Zeki Jakolwal. Awacho ni we are overrepresented. King'iyo Homa Bay County ka nitie MCS moyier 40 to gi mogwel 20 mogwel gik ma gitimo ok wang'ene gin ang'o. Wagombo ni mondo duok kata namba go piny. An gima kwayo osara ok onego bed ni medo MCS gimonego timnegi en omigi World Development Fund mondo gitim go tije mag dongruok lakini osara ma gichamo ng'eny moloyo kata tich ma gitimo. Kaka jo osewuoyo MCA tije en mana representation, legislation gi oversight. Mane mondo ging'i kendo gikete maino. To ka ok mano to kata osara ma gichamo 100,000 gi wiyego odwokne nyaka 50,000. Ka ok mano to onge weche mang'eny. Erokamano. Erokamano ahinya Cleophas Oluoch. Mano iwinjo achiel kachiel paro ma jodak e kaunti ma Homa Bay ka ni godo ka winjo go thoth gi moloso kaendi pingo mokalo dwaro masani koro MCS counties 47 nego dwaro mondo mi omed gi osara kaluwore kod tije ma gitimo ute buche mopogore e pacho kaendi. Ka ok kamano to achiel kachiel duoke nyaka e studio mondo idhi nyime kod twak madhigo nyime e Ramogi TV okinyi ma kawuono. Cleophas Oluoch. Ara, gochona ne jatelo, ng'ino neno chenro kinyi ma kawuono, ang' owinji ane gigo ma osebedo kata katimore wacho ni MCS bende owe ywago weche mag osara. Erokamano Ale Beach kiwuok e kaunti ma Homa Bay. Makoro moga jwang' wantiere kar ka. Kiwinjo kanyo Seth Kanga ne luwo chenro no kani Kisumu, ne ntiere Omamba, mano ma ntiere kaunti ma Migori. Jara bende luwo chenro achiel kachiel koa e kaunti ma Homa Bay kaka gigo biro. Abiro kuomi koro sani mano Tom Nyaoke, mano mheshimiwa MCA ma North Nyakach Ward
pach jopiny winjo. To pach jopiny mowuok e kaunti ma Kisumu, ada yawe thuolo ne waduto mondo mi wachiwe paro dakika achiel waduto. Mano kang waduogo, kae to ang' wakaw Millicent Adhiambo ka nitiere kaunti ma Kisumu, Katito. Kata ka wanyalo kawe mondi kiyiena, yiena mondo mi akaw Millicent, mondo mi ka waduogo, entiere gwenge ma Katito. Koro Katito kanyo moting'o North Nyakach Ward. Wawinja ne jodak mantiere alwora mar North Nyakach Ward tainya mano Katito mondo mi okonwa ne nyaka sani chal mar wach en mane. Kae tanga duogo mondo wakaw round moro achiel kendo ka wachiwo mana paro e gigi ma jopiny ma Homa Bay wacho, gigo ma iwacho e kaunti ma Kisumu, gigo ma wacho e kaunti ma Homa Bay, kaachiel koda moko bende mawuok e mbui mago mag Facebook. Adani koro adhi achiel kachiel. Millicent Adhiambo, amosi ni oyawre Kisumu County kama intiere okinyi ma kawuono, bende wacho ka intiere Katito, mano ka intiere kaunti ma Kisumu. Inyalo mana miyo wane ler okinyi ma kawuono, Kisumu chiewo nade, twak marwa gigi ma MCAs ywago gin mage, pach jopiny to chal nade. Erokamano ahinya Cleophas, achiel kachiel kawuok e kar dak ma Katito, kama bende an gi jopiny ka ndiko kotenyo kod thor wach ma wan godo e studio kawuono kotenyo kod ywak ma bende MCAs ywago kotenyo kod omenda ma bende gigombo ni omedgi e wi osara ma gisebedo ka giyudo. Adwa teri achiel kachiel ir jopiny mondo ginyiswa ni to kotenyo kod ywak ma kamano, gin be giparo ni MCA owinjore omed omenda go kata ywak ma giywago malich en ang'o? Bende omenda go komedgi biro konyo e timo gigo mowinjo gitim ne jopiny koso oyo. Machiegni abo chako kodi king'eyo kamera chak na gi nyingi. Inyisa ni to pachi chalo nade wi ywak ma MCAs ywago e wi osara ma gidwa no medgi koso ang'o minyalo wacho e wach machalo kama? Kuom nyinga iluonga na ni Otieno aja ma Katito. Kuom paro ma jo MCAs wacho no anapingo kadwa no med MCAs pesa. Kech kaluwore gi sani ngima ma wantiere sani, ngima tek ne japiny ma kawaida. Koro MCAs ko med pesa ngiso ni pek no dhi duogo ne japiny. Mano gima ok anyal yie ni MCAs pesa ma gin go no oromogi. Kech ma gin go endo be dongruok ma gitimonwa e piny ka endi mang'eny be onge. Koro anapingo ni MCAs kik med pesa. Gi maintain margi no. An giluonga ni Almas Adhiambo, an jawala ma Katito. Wach MCAs gina pingo kabisa. MCAs nigi pesa tok tigi pesa gi kaka no megi. Koro mi wan jopiny wainyore saidi. Jo MCAs moko ntie ma mera ero ka gin gilo pesa gi tich kongo. To wan jopiny wan wainyore mko kana sana anainyore saidi. Koro ana dagi wachi medo pesa. Molo pesa gino nego beni ngado kendo. Atieko. An iluonga ni Dalmas Ochola, an kaka jakom mar taxi ma Katito. Wach mar osara midwa ni med MCA go wadagi kabisa nikech wang'ayo richo kata kodho chwe kata idwa dhi osiptal kaka diter jatuo osiptal onge. Wach mar osara mimedo no wadagi kabisa ma wach no wadagi kabisa ma umo iwa piny nikech chandruok nitie e Nyakach ka wang'ayo e richo kan mondo gilosnwa wang'ayo to gidwaro mana ni mondo medgi osara mondo gimed go mon gibago kamoro amora kila mahali. Wach no wadagi kabisa. Okay, an gi nyinga iluonga ni Adede Engineer. Gima temo wacho MCAs gi aneno ka gichwanyo jopiny nikech wan temo waterogi to wasafa. Ineno kata roads gi, osuptal, schools gi, ineno kata ka nderni onge mabeyo. Afadhali pesa mimiyogi no, afadhali ng'ad pesa cha odonje gik machielo. Wach mar medo gi pesa no onge gima geche ma gidwaro ne gimed mon. Aweu. Gi nyinga tiluonga ni Moya Wood Mary, an Robert Ukonjoka Jaist an wa with the word. To wach marach na wach mar sirkal mar Kenya ka. Adagi wach mar medo MCAs misara nikech king'iyo kata mana Katita wasirut ka wan gi mjumbe manwa yiero Jared Obro okelo. Kachiel kod Aduma Kuwuor. Pok olosnwa ndara no. Wasandore makata minutiero ka kilok daka taro tami nikech odagi wach no. Ani luonga ni Abdalla Otieno, an jawala ma Katito ka. Akwedo e kwang' mamalo
malo mondo MCAs omed pesa nikech kata omedgi pesa onge maendeleo ma gikelo kata katito kama wantiere ni street lights onge, nderni richo kendo kata chiro ok olos malong'o. Koro en adier ni MCAs ma wan godo imiyo pesa to gitigo malong'o. Katito en town kata street light malong'o waonge godo mondo mi town onen maler. Akwede okang' mamalo mondo mi kik medgi pesa nikech pesa go ok wane gima gikonywago kata weche mag basari ok wane nyithindo monego basari kony imiyo mana nyithi jomoko to nyithi jodhier to dong'. Adagi okang' mamalo akwedo kabisa. An ka iluonga ni Modekai Omondi Ondiek, wach mar medo MCAs osara wadagi. Gimomiyo wadagi en kama, mokwongo tax sani ni malo. Komed gi osara tax no duogonwa ni wan manyaka wachulgi. Mokwongo nok miwa street lights karka. Street lights ok liel. Ere kuma dwa yude pesa mondo wachulgo tax gi. Ginto gibedo niya mondo med gi pesa. Pesa no wadagi be mokwongo onego ng'ade mondo duog ne jopiny. Mane gima anyalo wacho. Erokamano. Bas. Kawuoyo an nyinga iluongo ni Innocent Instant. An ja business makatito ka ane jakom mag jobucha. To gima timore ka niya, since election nyaka sani MCA wasaneno mana nyadichiel kende. Nyaka samine na wuoyi kodi ni katito onge gi floodlight, katito onge gi miluongo kata man yati benefit man jo hospital yedhe mantie hospital onge kata chiel. Yo maya katito twawasi yo ni mine igo pile ka dhi hospital neka jo pikipiki go mon to gichul binyu gima wacho no samine na wuoyi kodi ni go mon piny ko samine na wuoyo kani gima kwayo ne government onge kaka MCAs nyalo med pesa to sani mogo dhi nyaka 220 skari en 220 pesa mimedo gi ni wane ng'adhi miyo gi pesa no to wan be mwahinyore piny kae wadagi nyaoke onge pesa minyalo medu nikech samine no wacho kani mana kamano Cleophas, mano e weche mawuok kuom jopiny kotenore kod ywak ma bende MCA osebedo ka ywago kotenore kod wach medo gi osara kiwinjo ka gikwedo gi okang' mamalo ka giwacho ni MCA ok owinjo omedo osara kaluwore ni kata tich mano yienegi mondo gitim pok gitimo. Ka ok kamano githulo ni endi ka ok aketho sa duoko ni studio mondo idhi nyime kod thor wach ma wan godo kotenore kod gigo ma bende MCA ywago kotenore kod wach osara. Cleophas an kuomi. Adhiambo MCA mag joka tito go wanogo e studio kaka uono kendo wantiere kode kae mano Tom Nyaoke oda duoko penjo gote kachiel koda gimomiyo en odwaro osara to jopiny ero ywak kar kacha. Tom Nyaoke wantiere kodi kacha kuomi kae to ang' aluora ir Seth Kanga adhi aranga matimore Migori kae duoga tie kod chieng' jera ka wadhi okang' machielo mar twak. Iwinjo jopiny ahinya jogi mantie katito gino matimore katito gino matimore aluora mari oganda ok mor ok dwani osara omedi to gidwani dongruok ochopi kora gane gidwaro weche mag World Development Fund to osara kono dong kama gintie wuone gi jopiny ageni kata moko bende neni sani ka gintiere udi. Erokamano Cleophas. Gima neno kata kano chakore Homa Bay gima jopiny wacho kendo gima jopiny duogo wacho katito, that is Kisumu County. Gima nyalo neno kanyo jopiny podo kung'eyo ni tij MCA nang'o. Samoro nyalo chayo gwang' to bende chayo gweno. Nikech media bende kaka keto wachni ne jopiny ni jopiny kata MCAs gomo nikech wach mar osara. To gimomiyo gigomo gin weche mang'eny. Osara no en achiel kuomgi. To maduong' mogik en World Development Fund. Nikech jomoko aneno kowacho maber ni kanwa donjo nwang'eyo msara manonego bed ni wadhi chamo. An awuon personally, in fact, adonjo assembly kapod ok ang'eyo ni msara dhi chamo pesa di nikech mano ok gima notere assembly. Nadhi mondo mi represent joga ane kaka nyalo improve ngima margi. Mana tasewacho natimo. Wach mar medo osara kata sani magi wach mondo bed reduced. In fact, osebedo reduced naturally. Makata mimiyo wano waduoko ne jopiny. Gichame kata kama wantiere ni. Omiyo kata ka sani sirikal wacho ni koro kawo gi nikech kata kano yierwa ok oyierwa ni wadhi wabed volunteers. An asetiyo kata tij volunteer, asebedo volunteer Kenya Red Cross Society up to a very senior level. Magi mane chulwa ne onge.
to tij bedo MCA ok en tij voluntary makata jok ma wuoyogo ka Nyasaye nyalo gwedho ng'at achiel kuomgi mondo obed MCA to bro neno the facts gi real facts kaka nowache cha. An gima ahero timo ni wan kaka MCAs wapog siasa mag populist mar wacho gima jopiny dwaro, wawachuru gima nitiere, gima real matimore, mondo mi kata kibedo mistaken kiwacho gima real makata ng'ama ni oko kacha ka chi moro donje komno to wacho adier ni nyaoke gini kare den wacho gimane ni kare. Aya, wach mar car grants iwacho ni mondo ok pesa cha miwago chuth kokwa dhi ng'iewo mtoka, idwa ni dhi ng'iewo mtoka kokikelo documents ibedo reimbursed iduoko ni pesa cha. Seche ming'iewo gari e Kenya ka nyaka ichul tax mar gari no, which means ki ng'iewo gari mar 2 million nyaka ichul tax mare. Ka asekawo pesa na madhi ang'iewo godo mtoka machulo nyaka tax, koro ka dhi mondo duok na pesa cha, pesa no be seche miduoko nigo kendo ichak ing'ado tax, tiende ni koro in ichulo tax ka nyadiriyo. Omiyo nitiere gik moko ma bende jopiny ok ong'eyo, but ok wadonwa keth time ahinya mar explain ne jopiny, but I think public participation onego bed organized mondo jopiny bende puonji the parameters mag tij MCA. Moko bende ong'e maber ni en tij representation, legislation to gi oversight. Mano ok en tich mayot. Gin gi parapar ni en dhi assembly kacha iwuoyo tichak iwuok idok midoke. Otinga ngo samoro mane gima nyalo wacho nikech unyo kamoro wacho kanyo ni un mana jobura. Unyadhi kacha ulosa to jogo ma loso yedhe onego medo sara uloso uwe. At the same time gichak giywak na koro for example kaka Katito town. Katito town street lights stay, in fact Katito sani nitiere mudho. I've taken that masebedo gi meeting gi CC muchu mar energy en gimo asendiko nyaka letters asewacho nyaka assembly watch mar we have the documents mago mase agi out, but kabet piny gi CC to explain ani bwana gini dwaro budget makama. And up to now we don't have that budget to do that, but what am organized mondo mi kwa tieko to aneka kwa nyalo dhi keto bring back the street lights in Katito. Seche mo wuoyo gi CC kamano no japiny to kong'e no asetimo gin gidwa neno niya ni wang tayo liel, and then teche ma liel go okanyal kao our salary ni dhi loso godo taya kata mana Katito. You cannot do that, and also it might not be enough anyway kata ka kola nyalo time. Omiyo jopiny aparo ni pod nyaka wan ga long period of time mondo jopiny ong'e exactly gima onego bed ni MCA timo. Jomoko bende aneno ka wacho chal ka gima ni MCA imiyo pesa but development ok watim. Pesa mimiyowa onge mikete lwedo kata mwa struggle mondo miyo kata 50 million what development funds. Magi gik modwa ni jopiny mondo realize ni development mage mwanyalo time words magwa. Ang'eyo ni health is devolved, water is devolved, to nitiere bende nderni moko matindo mag county monego bed ni watimo. Gigi nitiere processes te mitimogi. MC ok mi pesa ofuku ne 50 million mondo dhi otim godo these developments. Nitiere procedures set mondo mi watim ang'o wane kaka watimo these developments. Omiyo jopiny pod wan gi time mondo mi gin bende ging'e ni to ang'o ma ok en medo msara ema very important, but king'iyo list no gimane watemo dwaro. The biggest important thing mantiere gicha en World Development Fund. Mondo mi fund ni kedo mar devolution manokel gi Raila Odinga gini nen mar development madhi timore ne jopiny e bwoye piny kuchicho. To ka gino pod ok timre sani, we still have to struggle mondo gino timre sani. To gino timore mana ka koro wanyalo fight ma assembly bedo autonomous, budget mabiro assembly obed budget mabiro assembly, mok bed controlled elsewhere again. Okinya tiyo gi osara mari mondo milos teyni kata street lights mantiere Katito kod aluora mare. In MCA mano yier nitie omenda mabiro ni oromo loso gi ka jopiny ok owacho ni ti kod osara mari. Omenda mabiro ni bende oromo koso en achiel kuom gigo ma ilero kanyo no ken osara kende, en gigo ma pod dwaro mondo mi omed kanyo buge mondo mi konye go jodak e boma ma Katito kod aluora mare mano North Nyakach. Erokamano Cleophas. In fact, by seche mo wuoyeni allocation mag wards kaka time sometimes wabed allocated kata kaka 10 million for the whole year. 10 million ni madwa kelo pi, te madwa kelo taya makoro neno ji ywago ni, te madwa loso hospital, te madwa gero gimoro amora mantie within 1 year. Samoro bede 10 million ni ok mi go at the same time. Iyudo ni maybe half of the year omi kata mana 2 million kata 3 million project mar 2 or 3 million medwa timo ne jopiny. Jopiny may not know the details
but wan kaka wa interact kacha wang'eyo mane omiyo waywago ni Ward Development Fund mondo tem dhiro malo at a specific percentage mwang'e ni ward ka ward dhi yudo percentage makama mar development. Ok ni samoro ward moro kaka North Nyakacha samoro mi 3 million, Central mi 10 million, West Nyakacha mi 15 million, Kisumu East mi 50 million, gima kamage ma ok wadwar. Wadwar ni there should be some sort of uniformity. Wangeni ward ka ward obed allocated how much percentage for that. Koro mago ko fail. Your opinion have the right to say ni imi 50 million. Tell us now 50 million no timangoga ngoga. Aya, ero kamana enya nitiere paro mopogore mabende donjo kar kato sani yena mondo adhi ane studio ma Kisumu manyo bende mondo mi atura achiel kachiel koda Seth Kanga mano MCA mano ma Kisumu Market Milimani Ward. Seth Kanga machiegni kendo e chenro iwinjo pak jopiny county Homa Bay, pak jopiny county ma Kisumu ta enya luora ma Katito, jopiny ywak margi poth gi kergi gino mane wacho e telo mokwongo miwa ne pachi kote ngo twak makamago ma iwinjo ka in studio maro ma Kisumu. Ero kamano Cleophas. Mokwongo gimomiyo wabedo jotelo en ni a leader must be sensitive to the needs of the people. Gimotimore Katito kata Homa Bay en public participation matamre gi non. Kendo public participation nie pen chik waishemeo mo usiepega gongi. Ni samora mora mi wuoyo kaka representative ma jopiny. To paro ni nyaka bed ni mira kata luore gi kaka jopiny dwaro. Wan ka nyocha watimo maandamano kaka jo ODM. Nyocha wan go chieng' jera ma kata be nyocha omake. Ne wach ma maandamano no moso chieng' jera. One of the reasons for me ne watimo maandamano en ni number chiel ne ni mondo wa reduce the cost of living. Mondo dog piny. Kendo chieng' jera nyocha wan go motegno kanyo kabisa. The issue mar salaries of MCAs ne onge no appear anywhere. Nyaoke mwashimeo musiepna ma MCA ma Katito no. Nyiso ni koro en oselal kendo jopiny ywak kata samo wuoyo kode ne okia gik matimore Katito. Omamba musiepna man kanyo no bende koro chal ka gima olal. Kendo nyaka ncho odonje gir uto ni aneno ka koro wiye wil gi jopiny. Wan Kisumu ka owuoye. Kisumu ka weche nitie machando jopiny mang'eny. Cleophas kwera de Seth ni odhi marach. Aya odhi nyime kotieko to biro iri. Ji ariyo go wang'e ka giwuotho chieng' jera to nie line na kuo chieng' jera no oae school of thinking ma jogo. Udugu ma school of thinking mar Raila Amolo Odinga ka. Kae mo dhi yude riek, dhi yude konyruok, ko japiny be dhi yude konyruok. Uwinjo kaka jopiny uwuoyo ka jopiny ywak malit. Kendo gi ywak ka givelo gik monego tim. Kama riwora go siepega adekgo en ni kama giwuoyo ma Ward Development Fund cha. En monego wang'i kata kaka ne Omamba wacho ni kata kinyalo ng'ad salaries mag cabinet secretaries, principal secretary, CASCA, plus other government officials. The recommendations will work from SRC. Mono increase the share, the revenue share among the counties. Mono enhance development wards wa kate counties wa. Because the baseline and do we increase our salaries or we fight more the cost of living or the pain? That is the baseline. At the moment, Kiguchumi mantie Kenya kan. What's a winjore mano? To wabrungi gimajo pindo wal. To bende samuan tie kani Cleophas samura moro mo yeri gi ticket mar chama moro nyaki ngi ni to sama ne yiera
party ni no chung ne ango. What was the manifesto of the party? Did increasing the salaries of MCAs appear anywhere in the manifesto of the party? If it appears there, then well and good. If that, it does not appear, then it does not become a priority. Kuro kena priority. Kuro priority mono miyo yero one social democrats. En ni jo piny mondo yud gigo magidwaro. Healthcare maber, good roads, good sewer system, pesa mar ohala madhine mine e kor gweng' modhi, wa increase agriculture mondo wakel gimoro ni food security, jowa obed gi tich. Ka economy stabilize, especially in our 4 counties. I don't want to talk about Nairobi because Nairobi is so cosmopolitan. Ma mangwen magriwo land kagi. Mondo wa stabilize. Then ka piny oselokore ma piny osebedo maber. Then we can talk about increasing the salary mar MCAs. But at the moment, sama wantie ni gi uchumi ma Kenya ni, ma kata mogo kende mogo, ma is a basic commodity, ng'ato ok nyal nyiewo jodalawa. To wan samoro kata kuwacho, to magi gik moyo jopiny noyierowa, especially Kisumu ka wasetry. Anna served 2nd term mar assembly. I think Omamba is serving his 3rd term. I think Omnigobenian experience more than I in terms of legislation, oversight, and representation. Kata weche appropriation me wacho. So sometimes we should not think of ourselves first. Let's think about the people who elected us. Your paying dwarango. What does the people want? What does my party stand for? So Sani, even somewhat as we are speaking right now, disbursement mar allocation pukubiru mondo wat chulgo basaris. Nyithindo se school. This is the 2nd week. Nyithindo moko poni school a thought the 2nd week. The 3rd week is coming next week. What are we doing about that? Why don't we pressurize the government mondo kid allocation mondo wat chulgo basaris? Mondo wat team develop rather than talking about our salaries. That's why I didn't attend that meeting. When the couple talk about salaries, I will not attend or kabidi buchego. So we want sure ni want kaka ju ODM. We stand for good governance, corruption of wadwar, gik mang'eny ma jogo wachogo ok nyal tiyo at the moment e chumi ma Kenya. Ero kamano ahinya mano seth kanga kuok e studio ma Kisumu. Dakika madongo ka gin dakika 9. Dakika 9 ne koro makanyo saa 4 gi dakika 55 to walore kendo walung'i. Ang'e maber ni kanga wuok kanya dhi ira Mheshimiwa George Omamba kanie kaunti ma Migori mondo omiyo wane pache kar kanyo kata ka waduogo ir Ochieng' Jera studio ka. Ochieng' Jera koro ichako mana loro nwage kanyo ka watimo mana round mogik ni koro jopiny koro obeni chomo kama chalo nade. Kar kanyo koro kana ir Mheshimiwa George Omamba ka in kanyo e kaunti ma Migori. Miwane pachi ka iwinjo kanyo giru ma jotelo wetegi osewacho kar ka ta ahinya ywak mar jopiny iwinjo gi kanyo kaunti ma Migori nonego bed ni wayudo pach jopiny mondo okonwa kata kamano ting' aoro ote ka mari bende ang'eni kogoyi kata ka osiri ang' wasome mana mbele ka mondo mi wang'e achiel kachiel. Cleophas, thank you so much. I hope you can hear me well. Anyalo winyi makare. Erokamano. Nitie gik moko kanya dek ma adwano winjre ma clear. Like my friend, you know, Seth is my good friend. Kadi Kisumu to kona ni koro mamba lorofuki ayao mara. He's a very good friend. To gima wapugore kode enene I lay facts to winjo ka Seth to dwa play some populist moro matin. Populist politics moro kanyo matin ma paroni is not right. Article 1, Part 1 of the Kenyan Constitution wacho ni teko ni elwet jopiny. Sovereignty belongs to the people. The people can exercise such sovereign powers directly or through their democratically elected leaders. That is where myself and other colleagues, including Seth, fall. I can watch salary increment. They had talked about it. And my point still remained clear.
when you want to get kidwa yudo result maber kate company, you give ichulo jogeni maber to concentrate tich makare to iyudo result makare. Awinjo ka jomoko and Cleophas, the media should also now moderate kaka timo gini. Awinjo kata airtime mane imiyo yawago ka giwuoyo kuonde mane giwuoye. Kada en wach mawacho ni wato wayie gi MCAs mondo med misara, to de oke aparo ni do weji ariyo kende muwuoyo. Du seng'ado chon, to nikech umbe koro nuneno ni iwacho against us, umbe no mor koro kata dhano miya ne wuoyo to ne pama studio kama itie. Oyo en mana neno ni japiny oyudo duonde ada mana mondo mi aketi mana laini makare kaka watime e chenro mar mbakoromo wayawe ne jopiny, to jopiny bende nigi duongi e chenro ni mar ka untiere kar ka penjo kata midwoko sani idwoko mana nikech jopiny mogolo pachgi e kaunti ma Migori kod mano ma Kisumu. Koro wan kaka ute fwambo to watimo mana marwa kamodong' koro in mari mondo midwoka penjo. Thank you so much. Kamano. So wadwoke kama. Mana gima nasewacho before. Ka ok ichulo and aparo ni kare MCS ni onego bede tieng. Nitie apa ni MCS moko mabe koro kare njaowa. Nikech chal ka gima wuok ni moko MCS moko kare ok ne kuonde ma giae. Tawinjo ka my brother Seth owacho ni manifesto mar chama wa mar ODM, and by the way anaja ODM, Seth, for your information, and you know the struggle we've had in this party. You know. Yeah, I know. Akiani ne manifesto mar chama wa mar ODM mondo wabunge to medi to koro kobiro MCS to koro mano is not our manifesto. We na wadie gomo mondo kia ngomo timore. Do right to the right hand and do right to the left hand. Wach moro ni wabunge to koyudo to sawa. Let me ask you, awinjo ka jowinjo wa and mai momiyo dwan wadok chien to wapuojo jowinjo wa weche. Senator ni neno mogik karago. To MCS gi to dhi nyaka liende nyathi mobuogi. Nyathino obuogo kinyi tiko saa 5. Jatelo wan kato nyathini dong waloro kawuone bibiro. Erenge we bunge erenge demo di chunye. Let me ask you, Cleophas, do you know in a week an MCA can spend over 50,000 on social services? Na tomorrow toka ine idala ideye ichiwo sele moro kata 5,000 kinyi ike kanyo be ideye ichakigo larabe seche goto kata senator to kata MP samoro onge. So sama ng'ato wacho ni wan tije jogo wakia, wan wang'e oversight, wan wang'e representation, wan wang'e legislation. For you to legislate effectively, nyaki legislate ka in gi pachi moro miwacho ni after all ane chula kata an governor kotimo kata an governor oneno ni ana rebel to anasewacho pacha mano legislation. Mondi oversight a governor, you must be properly given your salary properly. They are managing big monies, and we are not saying we want to fight governors. Apana, how would you? Haya, watu kanyo ni weche maga tudruok kanye kaunti ma Migori no kanyo ko ngado Mheshimiwa Jojo Omamba kanya chel kano loso kodwa to sani ang'e mabendi wan gi ng'ato mantiere kaunti ma Mombasa en gi paro mabude chuno jogo ma Mombasa nigi ywak e yo machalo nade to kapok adhi kaunti ma Mombasa nikech ang'e wanya tieko koda winyane pacha Ochieng Jera mana mapiyo ewi pak jopiny ma winjo nyaka sani kaeto ang'o medo kar kacha Joja oko oseikore koro mana ka nyalo mana dhi nyime kaeto ang'o duogo wakaw round mogik maga paro ka wasewinjo mago mugi kaunti ma Mombasa mana mapiyo Joja oko kikona ne dhie sigana machielo modalo owadwa achiko gita kabisa awinjo kaka jopiny wuoyo to jopiny ko wuoyo mano paro maler
mak mana ni paro maler ma gichiwo samoro ng'engi ogolo pachgi kuma sira samoro ng'engi owuoyo mondo mor jomodong' ma ni tokgi to gionge gadiera. Mokwongo we awuoye wach mar pesa ma awuoye nyaka nende mar a development fund. Gima MCAs wacho en pesa ni ko wacho ni migi 50 million to we ilot governor ok nyal konyo gi nikech governor kok dwari to pesa kedhi yudo. MCAs wacho ni pesa ni okete i katiba kaka CDF ni katiba, National Government Development Fund ni katiba. Ibro miyo MP kata kidware ama idware. Wabi maro ni odono kete katiba. Makata governor kudwari to pesa diangowa e ward mari. Mae mumiyo MPs iwinjo kasa moro gini go teku. Nikichangi pesa madhi million meche gi pradek modhi ge e ward ma e constituency mare. MCs dwaro pesa margi magi dwaro ni kaen 50 million, kaen 40, kaen 30 to bedi katiba mondo miyo bedo secured masami timo development mari to ketim kiparo ka wono meago kinyo kano meago. Jopiny moyiero wagi sama giwuoyo pap kae to gibo wuoyo matek ahinya kendo giwacho ni pesa kik medi to penji na ji muwuoyo Kenya bichigo kapok no dhi e MCA mora mora kwayo ni bwana kawuono timna kama kien wuon okodhi ko barabara okodhi ko school no dhi kwan timna kama chiga tuo ama ja piko moro ngata piny kae miya fea mogi nyaka wachi na ngiso uni mshahara mar MCA en fa beach iriching di chieng penji ni wuon kama intieno ni sama MCA wuotho petrol kende motige mtoke di achiel en pesa di amuri chinga achiel koro mag gik nyaka los e yo mowinjore to kadwa donjo e ywaruok mar jo Nyanza wa ma MCAs yuare county ma dala kucha moro ja party makama moro ja party makama an anja ODM kamano adani penjo mi penjo kar kanyo no ang'e ang'o dogo mondo mi chiw wach mari mogik to penjo mi penjo kanyo no we wa penje Georgia oko en Mombasa. Georgia oko kanie county ma Mombasa oyawre kendo koro kata ka sani wanyalo yudo thuolo mondo mi wawinje pa jopiny e county ma Mombasa mana mapiyo kinyado na ngata ji ari adek kae to angwa tieka kanye county ma Mombasa mondo mi waduog watieke studio kar kae giwacho nade penjo mantiere ka ni bende ja piny mora nitiere mosega bedo kanyo ka wacho ni pok adhiga ka MCA na mondo mi akawe gimoro kata mondo mi akwaye gimoro ka masira moro yuda kanyo Georgia oko. Erokamano ahinya awinji maber kowuok e kaunti ma Mombasa kuma odiochieng' ma kawuono ni an bende adwa mana akawe pach jodak mondo mi gin to ginyiso ni to wach MCAs madwaro ni omed gi osara ni gito giwacho ang'o. Suda machiegni ka chakna gi nyingi tinyisa ni to pachi en mane. An kaluonga ni Wycliffe Kizito Otieno ajanya kach Nyabondo Kaleo. An kaneno kama to jo MCA go onego med gi pesa nikech MCA gine ma ji kuong chopo irgi. Ka ji dwa basari to en MCA. Ka ji dwaro kata na wach moro kata mar osuptal ji dhis. Koro MCA neno ni kaber. To MCA mondo meda pesa mondo gimbe gingi kaka nyalo konyo jopiny. Kech MCA nigi ting' mapek. Kata kamano omegi gimoro. Mane gin gono to ne tin lakini mo med gi meda nikech gine ma ji kuong donjo irgi ka ji dhi nini ma ofisi mamalo. Koro MCA wa omeda gimoro mane ma da mala. Jomoko be koni sani piny tek ahinya. To MCA go be makonyo wa piny ka. Nikech kata ka bibo sata sani wenyre to MCA ndong nitie. To koro nyaka medo sara mondo tich bodhi maber. Piny kube nyaka wenyre. Kech sirkal dok dibu ni dwa wuotho kachiel kaka miji pesa. Nyaka wadhi MCA ema mondo omed pesa cha kata ka wadwa kony moro. To MCA go be manyari zalam mondo mi jopiny gikinyre. Kamano baba. Kamano nya wayude pa jadak machielo suda ka chakna gi nyingi to nyisa ni to pachi en mane korka wach MCAs madwaro ni omed gi omenda. An gi nyinga lewo ni Brian Otieno Tipa, an wod Pamela Otipa, wod ngora kodima okeo karachuonyo. An gi manya wacho ni wod mama, MCAs tagore. MCAs onge gimoro wod mama. MCAs kata maro moko wacho gimaro modak ka machiegni ka. No dak e 3 bedroom jogo bed sita. Nikech onge go ji ole ot. En ring gong pile wod mama. Onge pesa onge wod mama.
MCAs omed gimoro kata bed ni ji thagore machal nade, lakini nikech gimoro amora kuma ji nitiere MCAs emineno. Kidhi kanye MCA emineno nikech MCA mon go e piny okonya mbunge to jomago jo Nairobi, kidhi iluongo nango women rep mago jo Nairobi, kidhi governor mago jo Nairobi, iwinjo governor odak kidhi office governor di Nairobi, kidhi kanye governor di Nairobi, mbunge MCA to wang'e nyaka e ode, iwinjo makache mwadhiye temo timo nade ka piny tek olorna dhot, iwinjo olorna wuod mam MCA konya kuri ngeka MCA do konyo en mokongo ae 3 bedroom odogo bed sita en ko konyi nango mana kaka winjo jodak mago mana pach jodak manie kaunti ma Mombasa kae ka thoth gi koni ndio ngima to tek lakini gi feel ni MCA ng'ama ginyalo chopo kume mapiyo mondo mi okonygi. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Erokamano ahinya George Aoko, ikete yo makare wawinjo gi wayudo bere koro wayudo jok madwa ni MCA omede pesa. Wach mogik mantiere kar kanyo achako di wan mana dakika achiel wadalwora kamano wadhi e kaunti ma Kisumu kaachiel kod mano ma Migori achako di ochieng' jera seconds 10 kanyo 20 to ko wariwo gi ka 20 watieko to wadhi kamachielo machiegni. Gima do wacho ma jogo wuoyno seche ma MCA Chubasari oluongo jo Chubasari ogo sim jogo duto oketo tent oketo PA system kana timo gino tam mokwongo na tiu pesa maga wuon ok ne mag county. MCAs timo gigo higni duto gi pesa maggi. Sama dio office mar county ikawo ja power obiyo wuthini ground samori one petrol samori mafuta imi lunch kidhi timo gik moko timo mang'engi iyudo ka MCAs tiyo gi pesa maggi mabende ogilandi. Omiyo sama ng'ato ywak ni nitie kama odiye chal na daktari gi ng'ama chielo. An gima kwayo aiko chunya matiyo njo mna yara lindi kenda bro tiyo mutegno kabisa eme nyaka ywak ni mando mia pesa 50 million cha ama 30 million cha munda tinjo piny okete katiba to molo duto ni samo ywak kai oko ywak mshahara kaka iwache iye kai wayogo packs ite kaka jowa baba kane wuoyo gi serikal mancho wa feel no ohinyowa no wuoyi ka ng'wen to jogo no kawa chido keto mbele ma chiemo mudo ng'okene gi wach. Erokamano ahinya wach mare mogik to ma nyawo kik watieko seconds 10 go. Erokamano adogo erokamano kwanza ne joka Tito be awinjo kata gima ja chairman mar Bucha wacho adwan mondo aket clarity ni ane one of the MCAs in Kisumu County modak dala I operate from my home to the assembly to and fro every day. Koro en mani samoro kapok ang'iepe Bucha ne kanya I'll go one time maybe tomorrow. Kamano. Koro gima wadwa mondo watim wadwa ni wati we are ready to work for the people for these 5 years mwan go gi contract mar jopiny wadwa ni by the end of the years wasiem ne ginya angoga mwasetiro mane madwa ni mondo watim. Erokamano ahinya Tom nyawo ki wadhi e county ma Migori wach mogik mano kowuok kuom George Omamba eyo machuok ahinya ang'ene nigi seconds maromo 10 kende mondo mi iwacha wach mari mogik chenro pod tie wabro medo e kinde mabiro sani sa mo ma wang'wa. Cleophas gima duong' mogik en ni wang'e interest mar jopiny kwanyalo yudo pesa mar and the constitution talks about equitable wayudo pesa moro out of the percentage mabire county to waketo Cleophas as we speak today onge pesa ma MCA is controlling awinjo ka ng'ato wacho ni iti setimo nwango barabara ni raj if we have kiti wa pesa wa moro wawacho ni percentage ni wakete basari percentage ni olosie yo maka madhi kama percentage ni to as it stands now luete MCA ni nono nyaka wadhi wakwa nyaka wago chongwa piny nyaka wuoyi na mana manyalo miyo wayud pesa kuro gimwa ywago ni pesgi wayud gi to waen kange constitution to watch there shall be county there shall be water development fund with percentage moketi mondo jowa oyud kaka nyalo konyore e gik mwatimo ne gigi e ground emo mi iwacho ni walal na kwa jowadwa mabende iwacho ni olal county mzima ne wang'ene our primary role and representation oversight to the legislation wakwayo the national government mondo konywa especially the Senate to push for this bill mondo wabed gi water development fund mondo wayud kaka konyo jogewa. Thank you. Erokamano ahinya adhira mano Seth Kanga county ma Kisumu mondo miyo ne wacha mogik eyo machuok ahinya sawa seringo mang'eny ahinya Seth Kanga. Erokamano Cleophas gima wacho ni
gima onego kaka MCS o fight for en ni mondo wa fight mondo the devolution obed restored back kama ne nitie. Sama wawuoyo kodi ni devolution has been reduced to a state department, unlike chon ma en a ministry of devolution. Devolution in a state department under office of the deputy president. To gima duong' kwa wuoyo onego wa restore back mondo dok kama ne nitie. To sasa mwuoyo kaka representative moja piny. Agenda number 1 onego bed the people. Agenda number 2 the people. Agenda number 3 the people. To ka economy is stabilized makuro jo piny oyudo nafuu, then we can talk about other issues. Sanie gimo wacho mariwora gi jowago ni pesa mar world development cha obed increased makata kinyalo neg other projects national government mondo pesa mabire counties obed increased or the development mondo piny ogerre. Mane gimomiyo no fight ne the 2010 constitution mondo wa devolve issues, not devolving salaries. Thank you very much. Erokamano ahinya mano Seth Kanga, kaunti ma Kisumu. Erokamano ahinya kama chalo wan kata kod Jojo Mamba MCA ma North Kanyamkago. Erokamano ahinya kiwuok e kaunti no mano ma Migori. Ochieng' jera agoni erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar kodwa bende Ramogi TV okinyi ma kawuono e chenro mar Mbako Romo. Tom Nyaoke, erokamano ahinya ibedo kodwa okinyi nyaka sani e chenro mar Mbako Romo. Ochopo yo makare ni mar in bende janeno wa yoro otemeki wasomogi wakaogi kata achiel kachiel. Jogo duto moro otegi moko bende ogoyo MCAs gi radare SMS ka wadhi miyogi otegi. Jogo mwacho jodalawa ngima tek nyaka ne MCAs omedgi gimoro. Ng'ato orote kanyo kwacho ni adui nyang tiyo makare Kisumu. Ostero wach medo osara nyaka nam. Akiera adui nyang bo wacho nade kaunti ma Kisumu mano Seth Kanga. Kata kama nyako Ramogi jwangi no mondo alore gi kacha. Nyasaye mondo riti kakoro wacheko chenro mar piny kod Mbako Romo sani. Wago ni erokamano kuom bedo kodwa e kindegi duto. An kalore gi kanyo Elonya wadwa Sharon Ong'ao, jogo duto manokelo chenro moting'o director, jo Mac Dual, jo TX, jo graphics, nyaka jo kamera, nyaka jo digital. Kauno kaunti kata gi Susan. Mama ko dual maka magito kete kate mbui. Erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar bedo kodwa okinyi ma kawuono. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu Kanyakwar ma okeu nyaka Sango, ma odak machiegni gi Milimani Market Ward. To anyakach North Nyakach machiegni gi Katito. Walore gi kanyo. Nyasaye mondo riti warom juma manyien chieng' wuok tich. Oriti masani.